Doni maratilo adhi mbele gimi weche go manyien. Oganda mathoth kalo matek yor onge mar chiemo e kaunti ma Marsabit makoro Koth onyuolo negi oula mamuomore makelo lal. Koth oseketho nderni kod kuonde jot ma kamaromo udi 500 osekethore kendo koro ngima medo ridore. Walter Nyambaga miyo waler. Bang'dweche bura mar oro kod ngaji mane orocho ngima e gwenge mag Nyanduat mar Kenya. Jodak e kaunti ma Mandera koro ngoro wang'gi ne midhiero machielo ne koth man kod oula mabubni malich. En koth moseng'ado nderni kod udi maromo 500 moseywer kod oula no eka koro oganda odong' nyalija. Watu hawawezi kutembea nje, hawatoki hapa. Shule zimevunjika. Dispensary maji imeharibu. Mifugo haiwezi kutoka nje, ile kidogo imebaki. Nyingine zimebebwa na maji. Wananchi hawa siku 6 sasa hawajawahi kufika town kuweza kununua, hata wale wako na pesa hawawezi kujisaidia. Yore mag wuodhe ong'ikore kata mana kuonde mag buto oruombore piny eka jodak temo mana choko manyalore mar temo gero kiru mamoko maginyalo butoe. Matimore kata odoko ni jokor lwasi to wacho ni koth pok ochakore motegno. We will do everything that it takes to ensure that the infrastructure is restored. But until the road is passable, we cannot be able to undertake any activity here. Of essence and critical importance is food situation. Jodak Nyanduat mar Kenya e kwano lal mag diek, rombe, dhok, e kinde ma oula mabubni no ywero nyaka jambgi e kata modong' bende kukni e kind midhiero mar koth kod oro. E piny owacho isundo mondo chwalie kony ne jok moyudo lal e kendo chiwo yore mag reso midhiero makamago. Hali yake iko kwa hatarini. 4 days within aje kula chakula, aje washe moto, chakula yote imeenda na maji, hakuna kitu yote 0+0. Esechego jodak bende okwayo josamaria mang'won mondo yochwal negi chenge manyalo reso familia ma kech nego e kinde ma midhiero kaka mage weyo ka utegi bende okethore. Sisi naomba kwa ushuma kwa wananchi ya Godoma, angalie sisi, alete helikopta, ndege yake, alete chakula haba. Wananchi kweli sisi mmeumia. Siku 5 sisi bado kula chakula. Shule kusha mefunjika, hospitali hakuna, madarasa hakuna, yumba hakuna, musigo yoyote meenda, hakuna kiosk yoyote iko hapa. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kama chero jopur halode gweng